Wayudo weche manyien e yo machuok tok mano wayudo kanyo thuolo mar rwako ji e dance floor nyakwar Ramogi. Onyi mzazi donjo kaendi gi gik ma wakale kodi. Onyi mzazi wuod Bondo Lame kuda hero wuod Asem Niwa Kire ya Uganda Ikele Minotieno na ywana to Jabondo tumujuka Inotieno na kelna to Jabondo tumukite Oma Parie mama nyathi maber nyathi moketho wiya Engineer Amanus chiwre fe chieng' moro ne tim go neno Parie mama nyathi mamuol nyathi mokawo pacha Pari chien kwachako lam matimo nyaka duto kaka marwa thuon suba Paro chien kwachako lam matimo nyaka duto Pari chien nyathi maber kiwuondo nyaka minu Niwuondo mama ni dhi kanisa to lam itime oda Ne en lamo mane? Ii, Niwuondo baba ni dhi garego to mogi teng'e oda Ok ng'adi mogi teng'o te eh. Niwuondo mama ni dhi sikul sikul ikete oda Kido jaugana diwache wachno Niwuondo dana ni dhi gamoto to yie ni mode oda Par chien nyathi maber watugo nyaka tapo Tug pondo Ramanus bi tugo tugono Era changa nyathi maber kapari lando nyajaduong' Gini dhera nyathi maber kapari lando rembo Ni era sanda nyathi maber kapari lando nyajaduong' Masi oputo nyaka tolo in aus Ni bendi para nyathi maber watimo nyaka duto Jakadere wuda wendo Ni wuondo mama ni dhi ga komo to puodhi kome oda Ni wuondo dana ni dhi ga doyo to mbugi doyo oda Biparo wachno Ni wuondo mama ni dhi kanisa to lami time oda Nwapamo eh. Ni wuondo mama ni dhi kanisa to lami time oda Osiepna ya yuoro mero iwinja paro gochna Nilando mama ya yuoro tieno iwinja paro gochna Nilando mami ya yuoro tieno iwinja mama gochna Calvin Smiela Baba Groom Rwadhi Nyakach To ne watugo gi yuoro ma ni bendi pare ndalo Dadi nyakwara Meri wuo Nyabondo To ne wabayo gi yuoro tieno ni bendi pare kinde Don Bosco Keo Bondo Kwar Nyaseme Ni kama ber to onge ma nakwayi lando gochna Fred wuod Obondo wuod Sakogo Ni kama ber to onge ma nakwayi lando gochna Ni dhano koso mi bendi ng'e kachwanyi mama wena Jared wuod Ajeni puoth nindo kech to dengo ni e tong' Ni dhano koso nyathi maber kakoso mama wena Ousi jaragumo aja kwayo Napenda dhano nyathi mamuol kakoso mama ng'uona Omondi wuod Ombeta Jalando mami nyathi maber Nyasaye lando nyajaduong' Kalando ma nyathi mamuol Akwayi lando nyajaduong' Victor Sure jako kwanyo lame koro ni mos Ni koro riti nyathi maber Jathum oburo wendi Otis nyundo wuod alego Ah Ni koro weyi nyathi maber Nyathi oburo wendi Steve wuod Awasi nyadundo jako chieng' Bajo mochai chieng' oluori ah, ah. Gik mwakale kodi ni giga kano e chuny Gik mwakalo kodi ni giga kano e chuny Kaka nibiro lima ni sama paro taku Kaka nibiro lima ni sama paro taku Nyathi wanyuolo kodi nyathi nitero Nakuru Nyathi nwanyuolo kodi nyathi nitero Nakuru Tembe mwaneno kodi ni sama paro taku Kaka nogoya kodi ni bende paro mama Kaka nwamiel kodi ni bende paro toto Kaka nwabayo kodi ni bende paro mama Kaka nwabayo kodi ni bende paro mama Napenji mama nyabe nako nakoso nikuri Napenji mama toto niko nakoso nikuri Napenji mama nyabe nape nakoso nikuri Tembe mwaneno kodi ni giga kano e chunya Kaka nibiro korwa ni bendi para seri Kaka nilima korwa ni bendi paro seri Kaka nwamiel kodi ni bendi paro mama Kaka nwabayo kodi ni bendi paro toto Nyathi wanyuolo kodi nyathi nitero Nakuru Nyathi nwanyuolo kodi nyathi nitero Nakuru Tembe mwakale kodi ni giga kano e chunya Tembe mwakalo kodi ni giga kano e chunya Kaka nwamiel kodi ni bendi paro toto Kaka nwabayo kodi ni bendi paro nyaber Kaka nolawa kodi ni bendi paro nyaber Kaka nikwaka sheri bendi paro toto Kaka nekwaka sheri ni bendi paro mama Gik mwaneno kodi ni bendi paro mama Kipara lando nyaber nakwayi mam gochna Kipara lando nyaber nakwayi toto gochna Gik mwaneno kodi ni giga kano e chunya Tembe mwakalo kodi ni giga kano e chunya Gik mwakalo beni ni sama paro takuyo Gik mwakalo beni ni sama paro takuyo Noriti mama toto kiwinja mama gochna Noriti mama nyaben kiwinja mama para Kiwinja mama toto kiwinja mama gochna Ii Oya sabe Mani iluongo ni Onyim Mzazi nyakwar Mugajwang' Onyim Mzazi kawero kanyo gik ma wakale kodi Onyim Mzazi kawero kanyo gik ma wakale kodi keliwa kanyo sa 9 mar odhiambo wayudo kaendi weche manyien e yo machuok. Weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Machiegni, jodolo mawuok e gwenge mag hoho mar piny Kenya dwaro twak e kind sirikal gi rowere ma pacho kae. Jotend dindego wacho ni okang' ma kamano dhi kelo alwora mar kwe e pacho kae kanyakla gi duoko chien ng'anyo ma kinde duto chuo chieng' e pacho kae. Na ndio maana yake sisi wachungaji tumeona kwamba tuiombee taifa hili, tuombe Mungu atusaidie tuwe na umoja. Let's dialogue, tukubaliane, tuzungumze, serikali ikubali kuwasikiliza wale na wale pia wakubali kusikiliza serikali, tushikilie sheria na utaratibu uliowekwa katika nchi yetu. Na ni muhimu pia kufikiria juu ya kesho. Baada ya maamuzi ya leo kuna kesho. Nimesimama kwa sababu historia ni mwalimu mkuu. Ndio maana tunakumbuka historia ya kwamba umwagaji wa damu ya 1963 ilikuwa ni ya uhuru. Umwagaji wa damu wa 2007 si halali, na leo hii kama historia ni mwalimu, then tujifunze ya kwamba tutaki kwenda style hiyo ama direction hiyo. Komachielo ni okinde mawuok e kaunti ma Kisumu soko wang' jood bura kuom puodho paro mar chik mageto donjore gi aguch omenda mar dongruok mag kuonde chung' ute bura mano NGCDF kabende giwacho ni en ataro mar chike ma pacho kae. Okil Aggrey Mwamu wacho ni okang' ma kamano miyo jood burago bedo gi teko e wi aguch omendano kata obedo ni doho maduong' ne oyango ni aguch omendano ne ochuogi ataro mar chike ma pacho kae. Ka gidwa amend, gidwa keto CDF e constitution, nyaka gi amend articles mag public finance mawacho ni ng'ama nyalo manage pesa en executive. To gin be king'iyo gine king'iyo teko ma katiba omiyo member of parliament en gin adek: legislation, oversight and representation. Onge kama palo gine ginowacho kama katiba owacho ni gimbe onego bed ni gi manage pesa onge. Koro ka gidwa loko sorry, ka gidwa loko their function, then giwe parliament mondo gidhi giring executive. To ka katiba mano be nyaka gilok giwach gimed gine moro mar ang'wen ni responsibility margi mar ang'wen biro bedo managing pesa ma constitution ok owacho. Gik ma gi amend go biro dhi e court, court biro dhi wi Supreme Court nosewacho ni parliamentarians onge gi authority mar managing finance. Pesa go giwe odhi e county government, odhi e national government. Watudo koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ne lendo mag kuyo, lendo mag ohala kaachiel kod lendo moyiedhi ka intiere boma ma Ndhiwa, chop Ndhiwa kata Unga Road machiegni gi Ndhiwa Muslim Mosque kata ywa tole namba mar 07 26 94 38 15. Ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building, 4th floor, Kijabe Street kata ywa tole namba mar 011 09 22 773 kata 07 85 40 38 20. Ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor, Oginga Odinga Street kata ywa tole namba mar 07 28 06 87 86. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Royco Mchuzi Mix, oru kod dania, mandhari, tangausi kod madini mamoko. Magi duto nitie kamoro achiel ei Royco. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Hey, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Sa en 9:06 mar odhiambo. Sa en 9:06 mar odhiambo machiegni ondamo mogik mar chenro niendi mar Donse Donse TBT edition kata Thursday edition kokalo e nyakalondo mar Ramogi kar chuny jaluo. Kinde ka kinde nyaka rom gajwang' sama ibudho kanyo gosiepeni, sama ibudho kanyo kod wedeni, ber ka uyudo kanyo math mariwu kanyakla. Sani endi Coca-Cola okeloni kanyo soda e nengo molwar mokalo. Waluongo kanyo ni Ishika Mzito, imako mzito, ikawo mzito. Mzito en soda 500 ml kendo berne ni ofa niendi yudore e sote duto te mag chupa half liter. Bed soda nendo mar Fanta, Fantas duto te, Fanta Orange, Blackcurrant, Passion, Fantas duto te. Ofa nitiere soda mar Coca-Cola, ofa nitiere soda mar Sprite, soda mar Crest, soda mar Stony. Tek mana ni en half liter mar chupa chande en mana siling 50 kende. Riri gi sa iyud ane kanyo soda mari mihero kapok ofani orumo. Pare ni nus lita sani en mana 50 bob. kende nyakwar Mugajwang' kendo yudore e duke te ma pacho kaendi nyakwar Ramogi. Ishika mzito imako mzito e nengo molwar kata bei nafuu gi Kiswahili nyakwar Ramogi. Limane duka mantiere machiegni kodi ikwa gi soda mar chupa nus lita, obed Fanta, obed Coca-Cola, obed Sprite, obed Crest kata mana Stony mondo ine ane ber ma kata mit ma dhano winjo ka gishika mzito kata ka gimako mzito ka giyudo soda ma nengone olwar, soda ma diaba half liter e nengo mar 50 bob kende. Hii ni Orchestra Super Akiaki Stars. Original, yani original kabisa. Fungeni viatu vizuri. Wakelunu miel mamit manyien meko wuok meka chwatre moa e jikon sani. Are you ready now? Awinji baba. Nyar Josakwa kanadwari. Nyar Jobondo kanadwari. Nyar Wagusu kanadwari. Nyar Jobeka kanadwari. Imonda kendi kanena dwari. Imonda nyuomi koneni tamori. Koneni tamori. Idhi openjo jonyuolni. Koneni tamori. Idhi openjo wazazini. Konena kweri. Konena kweri nya jomoko we penjo minu. Achaka kweri nya jomoko we penjo wuonu. Koneni tamori. Nyaka ipenjo mamani. Koneni tamori. Nyaka ipenjo babani. Alabi duoko wach. Badla. Alabi duoko wach. E wach mabuogo kevo. Jahera wachona. Wazazi ne otamore. Shemeji wachona. Wazazi ne otamore. Konena ywak ndi. Konena ywak ndi. Koneni oya. Mondi wega ywaga. Nyathini dendaga. Kabari wega ywaga. Odendaga. Waziri wega ywaga. Koneni yena. Koneni yena. Ne wapondo kodi. Koneni yena. Ne wapondo kodi. Ochieng'o galo ting'i gindi kato Lazaro ting'a. Ochieng'o galo ting'i gindi kato Lazaro ting'a. To sama nwapondo kodi. To sama nwapondo kodi. Wadhi wang'iyo gachien. Kapondo kodi wadhi kago machiemo. Nikaneno wazazini tuwaponde bungu. Nikaneno wazazini tuwaponde bungu. To wapondo kodi nyaka Nairobi City. Nyathigi lilina emomiyo I love you. Nyathiga kinyina emomiyo I love you. Kisumo. Ajo Kisumo bede uru joma beyo, bede uru joma beyo. Konywa, konywa. Iyud ng'ani konya. Nogonyi nyaka karang'o? Oluoch Osia, Oluoch Mayunda. Jarito wat. Nyathi gi lilina. Nyathi gi lilina. Mama Ida. Nyathi ga kinyina. Yor Lazaro Jalamo. Nyathi ga kinyina. Mama Belinda. Ahero ka nyathi. Nyanyombeka. Atwechi oromoni. Nyathini yor kar josakwa kanadwari. Kar jobondo kanadwari. Kar jombeka kanadwari. Kaming'o chieng' kanadwari. Ni mondo akendi. Kanena dwari. Ni mondo anyuomi. Koneni tamori. Koneni tamori. Nidhi openjo jonyuolni. Koneni tamori. Nidhi openjo wazazini. Konena kweri. Konena kweri nya jomoko we penjo minu. Achaka kweri nya jomoko we penjo wuonu. Koneni tamori. Nyaka ipenjo mamani. Neni tamori. Nyaka ipenjo babani. Alabi dwoko wach. Bad luck. Alabi dwoko wach. E wach mabuogo kebo. Jahera wachana. Wazazi ne otamore. Shemeji wachana. Wazazi ne otamore. Konena ywak ni. Konena ywak ni. Koneni oya. Mondi wega ywaga. Nyathini dendaga. Kabari wega ywaga. Odendaga. Waziri wega ywaga. Koneni yena. Akwar kola. Koneni yena. Ne wapondo kodi. Koneni yena. Ne wapondo kodi. Otieng'o galo ting'i gini kato Lazaro ting'o. Otieng'o galo ting'i gini kato Lazaro ting'o. To sama nwapondo kodi. Sama nwapondo kodi, wadhi ang'iyo gachien. Apondo kodi, wadhi kago machiemo. Nikaneno wazazini, tuwaponde bungu. Nikaneno wazazini, tuwaponde bungu. Kanyo sakwa kanadwari. Kanyo bondo kanadwari. Mondo akendi, kanena dwari. Mondo anyuomi, koneni tamori. Idhi openjo jonyuolni, konena kweri. Shemeji we penjo nyindu. Achaka kweri nyanyo moko we penjo wuonu. Koneni tamori, nyaka ipenjo mamani. Neni tamori, nyaka ipenjo babani. Alabi dwoko wach, adwoko sodo. Alabi dwoko wach, e wach mabuogo kebo. Jahera wachana, wazazi ne otamore. Konena ywak ni, konena ywak ni, koneni oya, mondi wega ywaga. Nyathini dendaga, kabari wega ywaga. Odendaga, ni waziri wega ywaga. Koneni yena, koneni yena, ni wapondo kodi. Otieng'o galo ting'i gini kato Lazaro ting'o. To sama nwapondo kodi, wadhi tang'iyo gachien. Wapondo kodi, wadhi tago machiemo. Nikaneno wazazini, tuwaponde bungu. Nikaneno wazazini, tuwaponde bungu. Ne wapondo kodi, nyaka Nairobi City. Nyathi lilina, emomiyo I love you. Nyathi ga kinyina, emomiyo I love you. Emose boda boda te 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 ma Kisumu nyalenda te. Chaki mose boda boda mabondo. Kabari oro mos. Chaki mose boda mabusia te. Eh. Boda boda. Chandi boda boda. Ya boda. Imose Gabriel Yugi. Magi Gabuolo. Eh. Onko Soundman. Imose Imose Maina Wudo Kuyo. Nyathi gi lilina. Nyathi ga kinyina. Nyathi gi lilina. Buda. Nyathi ga kinyina. Ahero ka nyathi. Nyathini yuoro uma. Nyathini yuoro mondi. Main. Nyathini yuoro mondi. Nyagi lilina. Nyathi gi lilina. Nyathi gi karona. Nyathi gi karona. Ehe, mano wuod Adhiambo Dola Kabari wuod Adhiambo nyakwar Mugajwang' wero kanyo nyar Josakwa kanadwari nyar Wagusu e, kanadwari ng'e ni chon chande hera ne weche ne bedo mang'eny kabisa opogore gi tinde ma urarara e mbui to ng'ato osemana donje box eh? Susan miya video no ing'e ni chon story no inyalo winjo thumno tiparo ni samoro Gen Z nyalo paro ni ah kose Dola Kabari imagine to mano ne gik mane timorega nikech chon cha ne samoro yudo ka ne simu onge ng'enyne so ne utudru mana samuromo kata ne utudru e konga jomong'eyo konga eh, nindiko ni kamoro kanyo kata, eh, ni warom saa aboro kata yudo kokuodh ng'ato ni Achieng' en osiep Mr. Onyango Eh, kata iyudo konyango ndikoni ni 2 pm nitie kama uromoga koro samoro nikech ok udwa ni mondo jogweng' ong'eu ok udwa ni jogweng' ong'e ni un, ni un gi onyango un gi gimoro kata achieng' gi odhiambo nigi gimoro koro ne uwinjru go odhiambo ni uboga mana tudoru e konga Eh, kia ni konga cha e tuoro yes kata e tuoro yes ema ne unyalo tudorue koro nikech jonyuol ung'e ni ok dwa ni uchop udhi kamoro achiel so iyudo ni samoro ni koro e dala iwacho ni godhiambo eka sa sa aboro nyiri dhi umbo nyiri dhi e yawo jowuoyi dhi sa apar gariyo koro nyithindo ne riek kabisa koro sama akoth odhi e yawo sa aboro cha to nitiere konga moro ma an ga godo matudraga godo gochieng' mantiere bwo yawo piny piny kucho kanye madhi ndikone ni 9 pm hmm? sama ang'e ni mama osenindo e, indikone kanyo en mana example jokama kik uthuwa gi mamawa indiko kanyo ni 9 pm tidhi e yawo tidok e dala koro gibende sama ni yawuoyi obiro luokore e yawo sa apar gariyo godhiambo cha to ong'e konga mutudru gae odhi mana ng'iyo bwoye kacha cha toyudo kindikone 9 pm to wacho ni oh mano nyiso ni mano e seche monego bed ni odhi ong'ora koro ng'eyo dhano wa machien dhano wa mabor kabisa kaluwore kod weche gi eki mag communication dhano wa mabor kabisa nyakwa Ramogi dhano wa mabor ma sani ka in gi simb ong'we yamo minyalo oro ne ng'ato message ni hi see you at 8 am 8 pm midnight gone Nyasaye erokamano dhano wa mabor Gen Z mantiere sani un uyudo mayot yawa uyudo mayot be ng'ato osenyisi ni warad saa aboro tidhi saa aboro kanyo to ok inene to onge kaka inyalo ng'eyo koro ichung' achung'a to samoro koth biro koth diemi koth diemi kirito ng'ato to en ng'ama ok in gadier ni dhi biro samoro wuon gi otame ni ok onyal wuok to nikech onge kaka onyalo chopo ni wach koth goyi koth goyi koth goyi koth goyi teknoloji nyakwara Mugajwang' oa mabor kabisa oa mabor kabisa masani kinyalo gedo kaka itudori gi ng'ato mayot Eh, to ng'e ni piny olokore Gen Z unang'e ni mano ok unyal ng'eyo lakini waa mabor kiwinjo ka ji ka wan goyo mbaka to uling' e meeting ma wantie dakika 22 tok sa ochiko irwako ng'eyo dance floor nyakwara mogino nabiriyo ariyo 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 nono ochiko ochiko abiriyo abiriyo kata nono abiriyo adek adek ochiko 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 nono nono adek hello Ramogi Hello. an hello Eh, machiegni rwakna kanyo Florence Katolo eh Icholela Minista Martha Baramba Mabanya Sumbi kanyo ero Ben the Golden Eye Chiro Swali kwa Peter Lugwa Sani Nyakach. Erokamano ahinya. Hello? Hello? Atimo mos ahinya, atimo mos ahinya. Lydia, chieng' moro naromo gi guok mager kadhi e limbo, limbe. Mano the D, erokamano the D. Kiura ka intiere Sony wacho ni Lydia, an nyambita achiel ma jarech linyo ema an ba wiluwo chenro erokamano ahinya. Lydia uko na experience thanks to teknolojia. Subanis waa mabor bwana. Dan Wuod Juma wacho ni Lydia mosna Eric Olweny kaachiel kod Ruth Dan erokamano. Aus Nyarochola Sagam ka intiere Shujaa Mall Nairobi. Nyisa kacha Lydia an bende awinji makare kokalo e chenro mar Donse Donse e nyakalondo mar Ramogi kar chuny Jaluo. Flo Awish penja ni Lydia Ndhiwa Muslim Mosque, kwani Ndhiwa nitie ga Muslim Mosque? Yes, nitie. Nitie momiyo iwinjo kowacho ni en kanyo. Nitie, nitiere mosque kono. En mana ni Flo Awish ndiko na niya, kwani Ndhiwa nitie ga Muslim Church? Iluongo ni mosque, Flo Awish Nyaugenya. Flo Awish Nyaugenya. Iluonge ni mosque, ok luonge ni Muslim Church. Sawa. Baba yo wacho ni Lydia nyathi ma nyaka mosi kanyo ber ahinya. Lydia ndalo go piny ne ber. Nyako ne ok nyal wuondi mano baba twins mar Onjinyo. Nyako Ramogi Ajwang' yiena mondo aparni ni sani endi inyalo yudo kanyo soda mamit mokalo mibudho godo kanyo kod wede anyuola kod osiepe e nengo molwar kabisa. Ikamata mzito kata ishika mzito kwa bei nafuu. Mzito Nyakwar Ramogi en soda half liter. Mzito en soda 500 ml. Masani endi Nyakwar Ramogi Ajwang' nengo ne olwar en mana 50 bob kende to mana soda no endo manitiere chupa mar glass. Moro ma kisemadho tiduoko chupa e duka cha. Sani kambi mar Coca-Cola omi kanyo offer e sote ma giloso kamoting'o kanyo Fanta, Fantas duto te, kamoting'o Coca-Cola, Sprite, Stony, Crest. Sani kinyiewo half liter mano 500 ml idhi yude nengo mar 50 bob kende mano kinyiewo soda no endo mantiere e chupa ma iduoko. En ofa mabiro rumo omiyo iriri gi saa gie sani ma pod entiere ofa ni endi iyudo ane soda mari mihero mar Fanta, mar Sprite, mar Stony kata mana Crest e nengo mar siling 50 kende. Soda gi Nyakwar Ramogi yudore e dukete ma pacho kaendi e nengo molwar mokalo. Wacho ni Coca-Cola real magic. Waida ne Aquino Chogo wero kaendi japap. Utawala Studio. Aquino Chogo Nyarko Channel. Awuoro mipando yaye. Ani japap riek ng'ano nyalo pangi. Ati baby you know what? Me I don't like publicity. It by a lot. Aquino waparera manyocha chandega cheni kacha the survivor. Chogo waparera manyocha direga cheni kacha nyarodongo. To kara era ni yogi manade ninge kore tekera chendona. Makata temana pande to gini muoma muma ya ela vichandani. Shalindaga obila obila. Makata temana pande to gini muoma muma ya ela vichandana. Osiepa ng'ama nong'eyo. Osiepa kiyudo hera ma ng'ato pandie mano japape paredere. Kiyudo hera ma ng'ato pandie mano japape ketho sa. Koso dibe ni ane maonge siri mar pando hera nyagi filio. Disi Mike Kimoko. Chogo dibe ni ane maonge siri mar pando hera nyage banjo mawuoyi. Koso dibe ni ane makia utamu mar hera mipanda penjora. Ukwaro dibe ni ane masika donje ga weche hera gi wiya lila. Nyadundo dibe ni ane masika donje ga weche hera gi pacha te. Ni hera mar adieri to siko ilia ila diera laving'e ni panda. Hari Gracious nyakwar nyadiero. Ni hera mar adieri to siko muomi amuoma diera laving'e ni pando te. Ni hera mar adieri to siko yudhi ayudha diera laving'e ni pando te. Yae apenjora. Mami eri pando nang'o? Mimi sio bangi nifichwe. Yae apenjora. Mami eri pando nang'o? Japapo rieko wuondiga. Baby napenda privacy. Japapo rieko wuondiga. Baby napenda privacy. Japapo rieko bandiga. Kare laini bor nyieke ni ng'eny. Japapo rieko bandiga. Kare laini bor nyieke ni ng'eny. Yae awuoro hera. Mami eri pando nang'o? Yae awuoro hera mafek. Mami eri pando nang'o? E panga mesa mapesa. Mano koro japap pangi. Toto Lydia nyar kata temena pando ya echuna golelela. Mrs. Salim Abdallah. Nikech kaparo duto mwatimo together dadi gigo chanda pande muga. Ni baby tera bayo Mombasa pwani na michumbi kawasungo elewani. John Ojuok wuod Migori. Wadhi gi wendo diani beach migoye ya balo wasungo love. Maramogi Radio, Radio Ramogi. Waidho ndege wadhi Dubai piny maber wasungo elewani. Waluoro pinje mwatieko duto gi dadina ni kwasungo elewani. To karang'o moduogo bedo mikuno herawa dadi apenji apenja. Kevin Okelo USA. Ang'o moduogo bedo miringo herawa dadi apenji apenja. Koso dobedi weche social media jaherana ema chwanyi godo. Koso dobedi sungu masika sungi go pile ni ema chwanyi godo. Otaka Jackson wuod Suba. Dadi dobedo osiepe mawacho weche maricho kuomwa ema ketho herawani. Dadi dobedo osiepe maricho maketho nyingwa ka waloko tokwa. Koso dobedi tija moketa bae pinje ni ema chwanyi godo. Makosa maka gi kanye dadi wachna wacha kuma chwanyi godo. Oscar Magige. Giwacho ni ang'o mabuogo chunyi no wendo mamiyi ringo herawani. Koso gikweri dadi shemeji yuora jathumi jabayo ok bed mor. Koso gikweri dadi shemeji yuora jathumi jabayo ok bed mos. Gisemi wendo shemeji yuora jathumi jachode ok nyuomre. Chris Still Doctor. Omiyi ringo herana mana miyi gi kukune dadi dwarang'o. Amiyi hera tikawi bolo ni pangla diera chuo chendo. Koso nidwaro muro bul to kang'eyo jaherana miyi weya gi ting' mapek. Director John Oliech. Nidwaro goraba to kang'eyo jaherana dadi wachna wacha. Yae apenjora. Mami eri pando nang'o. Yae apenjora. Mami eri pando nang'o. Japapo rieko wuondiga. Baby napenda privacy. Japapo rieko wuondiga. Baby napenda privacy. Japapo rieko pandiga. Kare laini bor nyike ni ng'eny. Japapo rieko pandiga. Kare laini bor nyike ni ng'eny. Yae awuoro hera. Mami eri pando nang'o. Yae awuoro hera matek. Mami eri pando nang'o. E Martin Matu wuod ndege. Maramogi Radio, Jawaya winji. Abraham Opio wuod Gem. E Mombasa Pwani. Ani we apenji e penjo mora. Berana we apenji e penjo mora. Osiepena we apenji apenja. Kawuono to we apenji apenja. Mheshimiwa Kennedy Ongati. Iweyo paro dhira ganang'o. Baba Terry. Iweyo paro dhira ganang'o. Seche te asiko pari apara. Ani in midhira to in ikia. Iweyo hera tura nang'o. Iweyo hera tura nang'o. Gini pek bi konya ting'e osiepna. Ani love tura to pod intie. Iweyo suna kaya nang'o. Victor Nyakwar Chiaga. Iweyo suna kaya nang'o. Janyakach. Dier otieno suna makiso miwuoro. Ani suna manyodha to pod intie. Iweyo koyo chama nikech ang'o. Iweyo koyo chama nikech ang'o. Dier otieno koyo manya. Ai, awuoro. Ani koyo manyala to pod intie. Otuom Polo Jakadongo Jangoma. Osiepna imoso na Paul Achayo. Ah, Wabi Busho Rondo Janyakach. Banje wuod Adwa sari. Wapi Stella Brenda Ochieng? Iweyo pilodi anang'o? Iweyo pilodi anang'o? Dier otieno pile mabwoga ni nara. Ani pile makwako to pod intie. Iweyo duve thung' anang'o? Iweyo duve thung' anang'o? Dier otieno duve machwaka miwuora. Steve Oucho. Ani duve mauma to pod intie. Nyakwaro Rido. Iweyo gachi kethore nang'o? Iweyo gachi kethore nang'o? Jokaya gido ging'eyo ni careless. Ani biriemb gachi ndarara. Iweyo mwandu ni lal nang'o? Iweyo mwandu ni lal nang'o? Joyak mwandu gido ging'eyo ni tijgi tek. Ani birit mwandu ni piny rach. Vin Dabu. Emano janyakach kabodho. Chunye. Eriko chogo wuod koni. Imoso na Jeff Nyatanga nyakwaro Lando. Iweyo puothi yugno nang'o? Iweyo puothi yugno nang'o? Kuyo osewuok ketho ni puodho to pod intie. Ani bido puothi oyugno. Iweyo alodi tuo ga nang'o? Iweyo alodi tuo ga nang'o? Ombogo lok chieng' ema tuoye to pod intie. Ani bing'wed alodi omboga yo. Iweyo yori dinore nang'o? Iweyo yori dinore nang'o? Yora ji chieng' norwenyi kiduogo. Ani bibet yori oyugno. Iweyo odi lwar nikech ang'o? Iweyo odi lwar nikech ang'o? Ot oleng'ore biye machweche to pod intie. Ani bi konya sire inie siro. Ani ba pare chiembi niyud ka buyo gede. Tho! Iluongo ni Aquino Chogo the Survivor, nyakwara Mogajwang'. Aquino Chogo the Survivor ka wero kanyo japap. Japap dwaro privacy seche te. Kelowa kanyo e sa 9:37 mar odhiambo e nyakalondo mar Ramogi kar chuny jaluo ndamo mar adek mar chenro nindi mar Donse Donse Thursday edition kata TBT edition. Origa Junior Wuod Orongo erokamano ahinya. Aneno oteni kanyo kaachiel kod The D, The D erokamano. Inside Lady an bende awinji makare. DJ hapo sawa, mano Mama Gift erokamano. Njogu Machinery ber. Karil Jeremy erokamano. Migele Kodhe ka intiere Nairobi. Ariyo maber kabisa. An kaendi gi ote mar iluongo ni Koliko Kolik jatong' achiel ma Nyalenda Kilo Junction Kisumu. Inyisa kacha ni Lady an bende awinji makare kokalo e nyakalondo mar Ramogi kar chuny jaluo. Nasenyisi ni sani endi soda nengone olwar mokalo nyakwar Mogajwang'. Soda sani nengone olwar mokalo. Kambi mar Coca-Cola oneno dwa ni mondo iyud ane mit mar madho soda. Obed ni madho Fanta, obed ni madho Coca-Cola, obed ni madho Sprite, Crest kata mana Stoney. Sani endi half liter kata soda madiaba nyakwar Mogajwang'. Soda noendo mar half liter madiaba sani inyalo yudo kanye nengo molwar mar 50 bob kende. Mano soda noendo mar glass ma kisemadho to iduoke duka chande. Sani en mana 50 bob kende kendo ofa ni endi dhi nyime nyakwar Mogajwang'. Idhi e duka moro amora machiegni kodi ikaw kanyo mzito. Mzito kaka asenyisi en soda madiaba kata half liter mar soda sani endi en mana 50 bob kende nyakwar Mogajwang'. Chop e duka mantiere machiegni kodi mondo ishika mzito, ishika soda noendo mar half liter e nengo moywe mokalo mar 50 bob kende. Ofa ni endi nyakwar Mogajwang' chiegni rumo, omiyo inyalo riri gi sa iyud ane soda mari. Wacho ni kelni kanyo kod kambi mar Coca-Cola Real Magic. Irwako ng'a e dance floor. Hello Ramogi. Eh, Lydia. An? Inade nyathiwa? Antie maber dola man. Eh, no dola man uru gi Nyasaye. Wayua. Kaka Rosas wuod Uyoma, Ochieng' Riako Chieng' Bob, Moi Buda, Frank Machoine, Min Pilot, Sophie kanitie Homa Bay to gi Florence Odero nyaka Tolo gi Otieno Jawae makose Adeje. Nyaka macha to ng'a? Erokamano ahinya Boni. Hello, Maramogi. Hello. Yes. Oleda misa. Ber ahinya. Huyu Iris Janyandiwa. Oya oya joma keyboard. Yua. Oya gi malo daktari Jabadi mosiepna. Katoto fundi Ochieng' Japeng. Ochieng' Rieko. Dada Wilfrida Rindo. Omonyo Ogai. Mike Atogo. Mike Atogo mama Oche. Onyango Atogo. Mogik. Mogik odhine mogik odhi reche mar Ogonja. Erokamano. Eric Janyandiwa. Erokamano ahinya. Hello Ramogi. Hello, Maramogi Radio. Hello, hello. Lydia, Eh? oimore. Oimbra ahinya. Eh, par winji maber e Migori waluongi nyamuti ka Migori. Machiegni. Baraka sana magonye ka machele ka Mombasa. Eh. Jomo ka mondo kore ne kuru ka che. Ka achiel gi Samara Murina kinyi ka wano dala ka ero erokamano Lydia pod awinjo maber mar atari. Erokamano ahinya. Maramogi. Lydia oimore. Oimbra ahinya. Eh, ma irado gi Peter Nduku ma jaloyo. Machiegni. Warwake jomoko e chenro. Eh. Achaya gi Police Apwa mar Homa Bay. Chadi Jakindu Jakindu. Ng'ato ne min pilot. Sophie mar Homa Bay. Ng'ato ni Martha mar Sondo. Minesta mar Kabondo Ramba. To gi ji duto te mong'e Peter Nduku ma jamawego jo Maranatha Church te ma Mawego. Gin be arwako e chenro. Erokamano Peter Nduku ma jamawego. Erokamano ahinya. Maramogi Radio. Hello. Eh, Lydia Nyaralego. An. Eh, ma niko Kajeni wuod Ogongo. Machiegni. Mokwongo ok arwaki nikech itayowa maber. Erokamano. Arwako Mrs. na Mercy, mama na Jane, baba na Joseph Otelo kaachiel gi Oyie Aoko, Mondi Ogongo Godhiambo Ambos kaachiel gi Ken Fundi gi Isaac Wuod Ojungo. Ote ni wamak chama kaka kanyo motegno. Ote ni Ramogi na Nguruma kama Simba wino bamba bamba kama moto an kodi. Erokamano ahinya. Eh, Ramogi na nguruma kama simba na ina bamba bamba. Gregory Aizo wacho Lydia Mor gi Nyakalondo erokamano. Luo Benga Music for Life machiegni ahinya osiepa. Lydia winji kantiere makare Wagwe Kobiero kaendi. Rwakna mana minwa leader mar Wagwe Pastrate Great Wagwe Imbo erokamano ahinya. Wuod Masatu Genya wacho Lydia awinji kanyo makare erokamano. Nyakorongo Jwang' an kaendi gi ote machielo mar Eric Makowino. Eric Makowino ka intiere Muhoroni erokamano ahinya nyiso kacha Lydia an bende awinji makare kokalo e nyakalondo mar Ramogi kar chuny jaluo. Wayudo ni ote nyakwa Ramogi. Wahero Nairobi kendo wahero marathon mar dhialo Nairobi. Jumapil tarik 6 Julai higani, Nairobi City Marathon oduogo kendo. Oduong' kendo oberie moloyo e apaya mar Expressway. Ring full marathon mar kilomita 42, half marathon mar kilomita 21, kilomita 10 e ng'wej Expressway kata kilomita 4 e fun run. Ng'wejni biro bedo e kind jong'wech ma pacho ka kod mawuok e pinje maoko ne thuolo mar loyo mich madongo. Kel osiepeni kod familia mari Uhuru Park ne yudo mor mathoth e odiechieng' mangima e I Love Nairobi edition ma higani. Ndikri kawuono mondo mi imak kari kokalo e www.nairobicitymarathon.com kata lim kuondewa mag ndikruok. Bende inyalo limo mbui mar Nairobi City Marathon ne mathoth. Bi mondo inyis hera mari ma iherogo Nairobi tarik 6 Julai. Ng'wechni okelni kod josir lwedo mamoko koriwore kod Ramogi FM. Mondo pok aneno mwer kod nyar town kaka zeitun mari di star 812 star 784 hash. Pok aneno ng'ama chalo machal gi Yesu jatelo. Pok aneno ng'ama chalo machal gi Yesu jatelo. Pok ayudo ng'ama chalo machalo gi Yesu Lwanda. En e jal makelo ngima kendo Mondo pok aneno mwer kod nyar town kaka zeitun mari di star 812 star 784 hash. Ng'ano ma en mzito? To en ng'ano ma ochopo bei mar uzito? An e mzito, an ema atelo ne komiti mar ji 50. Donge achopo bei? Gi ji 50, mano ichopo bei. Mak uzito. Ai, an e mzito ne amondo puodho kayo cham kendo apong'o gunde 50 gi cham donge kata in ineno ka chopo bei. Gunde 50, mano itemo. Mak uzito. Refa, refa, chungane tugono matin. An e mzito, an e man kod gonde mang'eny e lig. Aseloyo gonde 50. Gonde 50, isechopo bei. Mak uzito. Nyiew Coke, Sprite, Fanta, Stony kata Krest mzito. Yani nus lita e nengo mar 50 bob kende. Mak mzito kawuono e nengo mogonyore ka ofa ni pok orumo. ELR Band ya Linda Richi, sikia rumba ya Linda na Wadanji Perimeter, Dennis Wood Jasega na Kevin Ogola Bandeko, marafiki wa BLR Band. Baby, ng'ano machwanyi to an ka Ani, karang'o machandi to an ka Siep chunyayo, en ang'o matimi to antie Ng'ata ng'ata matemo chwanyi, nyise nyagem nitie Gigo duto machando chunyi, pimne nyagem nitiere pacho Nyisa kiera bed kang'eyo nyathi ka ocha Kata kokidwara be wachna we luor jaber Pesa donge an go moromo riti nyathi jogi Kisungu be okarache anyalo dhumo gi joloka Jaber yie nyisa ni en ang'o machando chunyi nyamara Mapenzi ni tamu yoyo, mapenzi kuvumiliana, mapenzi ni shida yoyo, mapenzi ni kufunikana, kaparo cha kuogua chunya kirni sheria ye. Akia kate njuki kata roho parie chien kuoge dala. Ive Kasika bana ba Congo, donc Congolais. Baby en ang'o mimanyo oko maonge go Kara en ang'o mifung'o ne piny kimanya penjo Yawa en ang'o misiki lal na dweche turi Sura donge an go maber neno ne Mungu ochweya Height bende an go matek yudo mar Amerika Tedo donga ang'eyo kidwaro chapat ang'eyo te Kanisa bende ahero alamo were seche duto Kara en ang'o mimanyo oko apenji ani duoka Hera ma ji okuoto okinyi gotieno mago bera Hera mimake simu ka ji pondo mago bela Jumapili chama wiyi owil gi kanisa Wede mopong'o simbi to kara jogi michesa godo Jaber kakisanda gi weche hera makodhoga kania Mapenzi kuvumiliana, mapenzi ni shida yoyo, mapenzi ni kufunikana, kaparo cha kuogua chunya kirni sheria ye. Akia kate njuki kata roho parie chien kuoge dala. Gutu Okoth Joshua, rumba haina gharama ya sabuni. Facebook manade nyathi joge mapenjo gi muolo TikTok kila siku maya kwe jaber yawa wau wau machuo goyo e picheni mona nindo Amin sekiwa nigi mbaka migoyo kodgi Hera ka onge inyisa chon adog e chiro Paponge kuna wero chon dhano miela Wachna kihera kokidwara anyon mbele seche udhuro PDG Joseph Nicolas, Lydia Owuor. Linda nyathi gidi kachandora gi weche hera Nyaga wino bera chandora ne weche love Koso ginyonona nyathi gili onge ng'etne Mita gidinona nyathi gachich to misuma Tinadhi kodongi majang'iya omenyna Jachien moro wuonda nachom tanga alos hera. Gik michuna kia nyaka thomo wamed chung' kararita. Edeshe Owuor Mteule. Mapenzi ni tamu yoyo, mapenzi kuvumiliana, mapenzi ni shida yoyo, mapenzi ni kufunikana, kafaro cha kuogua chunga kiri sheria ye, akiakate njuki kataro pariechi ogedala. Lydia Akoth Nyargang. Sikia rumba. Miera nyathi matina goni chonga ka Mungu Miera baby nakoso tindi nena ka Mungulu Miera baby mapenzi ngeo ni urotegani Mia hera baby na Nang'itamori chiemba Okimak simu nang'o Baby wele oko Meeting kila Friday Wek loro na simu Papa Vic Wuod Obonyo kula rumba ya Linda Richi. Opiyo Kodiao Jakamswa Kajira Lang'o Kisumu City. Nabusa Ndite Owino Wuod Alo. Sukuma rumba. Ah, tucheze. Dina rumba. Ah, tucheze. Pole pole. Ah, tucheze. Cheza rumba. Ah, tucheze. Papa Deva Yoro, Rabuor Kanyo, rafiki ya Madanji, Perimita. Linda Richie. Wapi Madanje? Wuod Jasega, eh. Kevin Ogola, eh. Ive Kasika, eh. Ah, Jose Kongolo nyakwar Nyager, Yambala oyo to baluki. Tunasikia mzuri sana. Rumba ya Linda Richie. Tunasikia mzuri sana. Rumba ni tamu. Tunasikia mzuri sana. Rumba ni dawa. Tunasikia mzuri sana. Hata nyumbani. Tunasikia mzuri sana. Mani iluongo ni Linda Richi nyakoronga jwang' Linda Richi kaachiel kod Madanji Perimeter. Wero kanyo miya hera. Linda Richi kod Madanji Perimeter wero kanyo miya hera kelowa kanyo e saa 10 odong' dakika 8 kende nyakwar Mogi. Koromo saa 10 Roda Odhiambo dhi kelonwa kaendi weche matuch kowuok e kor gwenge mopogore opogore. Philip Kawa wacho kachacha ni Lydia awinji kantiere Masogo West Kanyamkago Migori, erokamano. Dan Wuod Juma erokamano aseneno oteni kaendi. Mary Chui Lydia kwalna siri mar pichni. Siri en makeup gi filters gi sim maber. Mary Chui kidwaro nyilni, ha? Kidwaro nyilni, siri en makeup, sim maber gi filters. Tinyilni kabisa. E ground weche opogore mam. Chris Bruno ka intiere Kitere Rongo University. Erokamano ahinya kuom otenino endo. Roy Gobbs mar Magunga Gwasi wacho Lydia rwakna kanyo mama na nyar gochieng' e TBT ma kawuono sawa sawa. Jojo Dero nyakwar Sabina ka intiere Awendo Soni wacho Lydia winji kanyo gi baba na Josaya Oyoyo ka intiere Uyoma, mama Catherine Odero mar Uyoma gi jodalawa ma Joko Chonjo te gibed kanyo kod odiochieng' maber. Cruz Bruno erokamano ahinya kaachiel kod Paul Martin ka intiere Mombasa wacho ni Lydia Semol kaka pile. Otieno nyakwara Jwang' nyakore mar Nyakach Wasare erokamano. Lydia dak semiyowa chenro mar kowo Owuor Nalos. Oh my God. Owuor Nalos nyakwara Mugajwang' Owuor Nalos wuod Alego Vamboland kiny igolo ringre mare iluongo kacha ni Rang'ala. Igole igolo ringre Rang'ala Mission Funeral Home ema kiny igole ringre kasto ibolemne Holy Cross Catholic Parish mano Ramba Karapul kanyo ema ibolemne odiochieng' ma kiny mano kiny Friday. Igolo ringre e gwengego eko mag Rang'ala Mission Funeral Home kasto itere Holy Cross Catholic Church Ramba, Ramba ma Siaya ma Karapul Malego e Ramba ma Wuoye. Kasto chieng' Ngeso ibolemne pap ma Karapul Primary School kasto ikowe e kar yueyo mare mogik e dalane Usere mana Karapul kanyo nyakwar Mugi ne joma samoro chano chopo e iko kata e kopo mar Mr. Owuor Nalos wuod Alego Ovamboland manyocha Nyasaye okawo. Lydia mosna Oguyo orne mos kowuok Sweden from Linet Nyangege nyakwar dagi Madina. Oh, Linet Oguyo bobiro saa 10:30. Oteno tabo miye Linet ka intiere Sweden. Oteno ng'e nochopo kabisa ne shemeji kwa macho. Mano dhi penja koso miyi gimoro, koso miyi gimoro ni miya. Lydia, iluoka, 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 iluoka. Hello Ramogi. Maramogi? Toledo. En? Pito Luga kata Zangi wuod Nyakach Bungu Meri. Machiegni? Wadonje gi jogi e puodho. Chakna gi Pascal Oranga kanyo. Lawrence Odero Nyakatolo. Chade Ojijo ka nitie Kindu Bay. Minesta mar Kabondo Ramba. Mrs. Ouru mar Olembo, Bernard Opole. Jerry Mokonjo, Asola Yugi. Pastor Boaz Osida mar Kobura Masogo. Mogik? Engineer Fred Obura. Erokamano. Kaachiel gi joma moko duto te, erokamano. Sawa sawa. Joseph Korumba, Joseph Korumba ka intiere Mombasa, erokamano ahinya neno oteni wacho ni Lydia an bende an kodi e chenro mar chenro mar Donse Donse. Oko Otieno ka intie kata Dave wuod Awendo Soni machiegni ahinya, amor mar neno oteni kanyo wacho ni Lydia an kodi. Nancy Sadia mar Rabango wacho ni Lydia winji mos Rabango ka indi Isiaka baba rwakna Rose Waga, Tony Olo, Felix Mbai, Kevin Arucho, Nyango Kevin, kasto nuna thum manyoro cha. Nancy. Nancy yo, Nancy. Nick, Lydia awinji jaber, mamarwa Jacqueline gi awinji kaendi gi jaber mamara Jacqueline gi Osito Soja wantiere game kaendi mano Nicholas Owiti. Okay. Lydia, I need your help as Voyage Choir Luanda. Okay, okay, okay. Mano, mano aboduoko bang'e kaachiel kod ote ma mogik man godo kaendi en mar wuod Nyogana mar Mombasa nam chumbi. Erokamano. Matieko nonda monindi kapok oyudo weche matuche kor gwenge iluongo ni Isa kaachiel kod Brenda mos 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 e TBT edition mar Donse Donse. Kama mimi mwenye kushika maiki na kuwapa Kiswahili shua, rhymes zikitua, rhymes za pasua vifua. Na safari hii ma MC na waombea dua, nikiwa hit kwa industry nikimanuva kama mvua na nyesha mahewa nikileta, wako wengi lakini it's obvious I'm better. Brother kamata, sister kata, kiuno kwa mdundo na huu ndio mtindo. Defiance, navuta more crowds than Rainbow Alliance. Wakiuliza sema ni Isa ameshika na kutu roga kabisa. Mahewa tunapewa na kukatika na hizi ngoma, basi twazicheza na mpango, twazicheza mpaka jasho, jasho yatiririka, moyo wapiga, kila mtu anawika, hajui vile ya kusema, na hewa tunapewa yatiririka, moyo wapiga. Iluongo ni Brenda gi Isa nyakwar Mogi kawero kanyo mos mos. Brenda gi Isa kawero kanyo mos mos kelowa kanyo e saa apar odong' dakika achiel koromo kanyo saa apar to wayudo kanyo weche matuch e kor gwenge idhi kel kod jalendo mari Roda Odhiambo mana bang' thuolo machuok. En saa apar mar odhiambo wayudo weche matuch e kor gwenge. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni jopuonjre mag kar tiegruok ma Mawego National Polytechnic oketho ma owang'o tesend obila ma Mawego. Motelo ne mano jopuonjrego ne oting'o ringre Albert Ojwang kendo wuotho godo ka ne gichomo tesend obilano. Ringre Albert Ojwang ne ochopo e chiro ma Lida e sub-county mar Rachuonyo East ka jopuonjrego ne dwaro ni okwong oter ringreno e tesend obila ma Mawego. Mamoko mathoth e wi mano wabiro medo miyi kaka wamedo yudo e mesa marwa mar kawo weche manyien. Komachielo bende ni jandiko e mbui kata bloga Ndiangui Kinyagia oterore kende owuon e doho. Kaluwore gi okil Kamaloka Kibe Mungai, anyuola mar Kinyagia ne dwaro thuolo mondo mi olos kode kendgi kama opondo nimar pod en kod dang'ni mathoth mar paro. Ne ochopo e nyim jayal buche e doho ma Milimani Chacha Mwita bang' lal kuom thuolo mar ndalo 13. Grant the family and myself, they have all met in court when I was meeting him, to grant time for us to be able to talk to him in confidence and in privacy. And since he still appears to be very traumatized, we urge that any time in the course of next week, we be given an opportunity to come back to this court, accompanied by him, so that he is able, and ourselves we are able, to be of further assistance to the court. Ka wadhi nyime bende wayudo ni okinde ma bende wuok e kaunti ma Kisumu osoko wang' jood bura kuom puodho paro mar chik mageto donjore gi aguch omenda mar dongruok mag kuonde chung' ute bura mano NGCDF ataro mar chike ma pacho kae. Okil Aggrey Mwamu wacho ni okang' ma kamano miyo jood burago bedo gi teko e wi aguch omendano kata obedo ni doho maduong' ne oyango ni aguch omendano ne ochuogi ataro mar chike ma pacho kae. Owacho ni gin gi geno ni od bura mar Senate dhi kwedo paro mar chikno ponono ni ibo bi puodhe e nyim od burano ka owacho ni jood bura onge gi ting' mar tayo aguluno mar NGCDF. Ka gidwa amend, gidwa keto CDF e constitution, nyaka gi amend articles mag public finance ma wacho ni ng'ama nyalo manage pesa en executive. To gin be king'iyo gine king'iyo teko ma katiba omiyo member of parliament en gin adek: legislation, oversight and representation. Onge kama palo gine gino wacho kama katiba owacho ni gimbe onego bed ni gi manage pesa onge. Koro ka gidwa loko sorry, ka gidwa loko their function Then giweye parliament mondo gidhi giring executive. To ka katiba mano be nyaka gilok giwach gimed gine moro mar ang'wen ni responsibility margi mar ang'wen biro bedo managing pesa ma constitution ok owacho. Gik ma gi amend go biro dhi e court, court biro dhi wit. Supreme Court nosewacho ni parliamentarians onge gi authority mar managing finance. Pesa go giweyo odhi e county government, odhi e national government. Koloso kod nyakalondo ni Mwamu owacho ni okang' ma kamano en mano makare ma ok ni kare, komedo ni jood bura dwaro mana tiyo gi omendago e wechegi mag siasa kod ber magi giwegi. Gine CDF ni osemiyo ji gore ne wach parliament ma ok ber ber. To jok ma be sani nitie e parliament gi, nitie jomage jok miwacho ni CDF managers. Magi gin agina joma iluongo ni kojolo gi dholuo. Lakini ng'ama rand CDF en ga MP. Emomiyo gidwaro ni gini mondo ogol e gini, kik gol ni gin ma gi manage ni mondo oter ne county government, oter ne national government. Ok gidwar. Nikech gineno ni mae e yo ma ginyalo duoko go pesa ma nyocha gitimo go campaign. To ok onego bed kamano. Wang'eyo ni CDF ose nitie gik moko ma CDF osetimo mabeyo, ogero skunde, ogero wang'ayo. Lakini katiba wacho ni onego bed managed gi county government kata national government. Emomiyo national government koro oter, okaw gino oter e oter e national government, oter e gine. Nikech ibiro duoke e court, court biro wito gigi oko, wabiro dok e round one. Moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori koro dwaro mondo piny owacho omed omenda mamoko ne sekta mar tuke e skunde ka bende giwacho ni omendano ma sani oket ne sektano tin kendo ok rom gino ma bende koro chunogi mondo mi gikwa kony kowuok kuom jonyuol. Kowuok e kaunti ma Migori, George Juma miyowa ler mathoth e wachni. Japuonj maduong' mar skund praimar mar Ageng'a Josephat Otede wacho ni dwaro omenda maromo 151 mondo jopuonjregi koro dhigo e piem mar drama kaachiel kod wer. Gino bende koro chunogi mondo koro giluong jonyuol mondo koro ogonegi arambe. Sikundwa nyocha otimo maber e county and sub county to nikech ne waonge pesa koro ne chunwa ni nyaka waluongi mondo gibi gikonywa. Ne wageno bende ni wanyalo yudo kony moa kuom county ne nyithindo ma somo matindo madhi wergo to nyaka sama wawuoyoni pok wayudo that kony moa kuom county nero. Jo national we ne tero mana nyithindo mag number 1 but number 2 gimiyo skul opportunity ka skul manyalo manage to nyalo tero number 2. Koro mae mochuno ni waluonge jonyuol mondo mi gine kaka ginyalo konyo number 2 ni mondo mi odhi Siaya. Koro mano ba kelo wakwayo ni ka nitie jok ma pod nyalo konywa mondo timni odhiyo to wakwayo ni mondo gikonywa konya. So we are still lacking over 80,000. Otede wacho ni omenda ma ichiwo kod piny owacho masiro chenrogo mag tuke koro tin ma okalo ka bende memo koro minya koro gikawo okang' mar manyo kony kawuok kuom jonyuol. Ted ma sirikal okelo mar curriculum activity, yes gioro kaka ong'ere no, to pesa ma gikelo tin nikech pesa ma gikelo ni ema timo gigi te. Wan gi nyithindo sani dhi tugo e sipot ma gidhi goyo mpira, koro pesa no ema nyaka be gitim go sipodno. Wan gi nyithindo madhi Siaya, madhi wer, pesa no nyaka gitim godo werno. Koro pesa to gikelo to tin ok onyal konyo magi te. Mae nosiko nyuolo bende wacho ni rem mar piny owacho e golo omenda moro mar siro tuke osechunogi ni mondo koro gidhi ofukegi giwegi mondo koro gikony nyithindgi. Giwacho ni ber ka piny owacho keto omenda moromo mar siro tuke e sikunde. Koro ne chunowa mondo wabi ka mondo wago arambe mondo wakonygi. Koro kata obed ni ne wabiro to ne wapenjore kane waparo ni votes nyalo romo, to kaluwore gi kaka onyiswa seche mane wago arambe no, wayudo ka votes mane waparo ni nyalo romogi ok nyal romo nikech ikele matin to activities wayudo ka ng'eny ma nyithindwa dhiye. Koro amedo mana kwayo ni ka ber to ka sirikal oyie to gimedwa voters gi obede mokuot okuot. Kawuono nwabiro ka mondo wares pesa, wayud pesa ma nyithindo dhigo Siaya. Wabedo mwayudo pesa moro to pod orem. Koro moremni, wan standard kuma wanyalo yude. Koro ng'ato ang'ata manyalo biro manyalo konyowa. Japuonj mar wer kaachiel kod drama e skund praimar no mar Ageng'a Vera Adhiambo wantie jopuonjre mantie kod talanta mabeyo ma bende oserem mar dhi nyime nikech onge sir moromo. Pek maduong' ahinya mwasebedo godo en kaka yo nyithindo nyalo chopo. Ka inyalo kawo bas kata gari manyalo tero nyithindo go beche tek sana. Koro iyudo ka ka ok oter nyithindo gi ministry to bedo matek ma koro chuno ni inyiso nyithindo ni koro ok ginyal dhi mbele ka pesa koro onge ma nyithindo dhi godo. Chuny bedo malit, en wach ma kitero ne nyathi iyudo ka nyithindo ywakni, nyithindo neno ni mitamori terogi. An kaka japuonj mapuonjo wer awinjoga kabedo gi lit e chunya. Ne nyakalondo mar Ramogi kowuok e kaunti ma Migori, an George Juma. Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko mawuok e gwenge mag Imbu mar piny Kenya ochako wuodhgi mar dhi limo gwenge ma kono odiochieng' ma kawuono ka Gachagua oten bathe gi jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, jatend migawo mar machon mar arita Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, George Natembeya e kind jotelo mamoko ma bende kwedo piny owacho. Jotelogo wacho ni piny owacho masani oserem chiwo chwalo chenro mopogore opogore ni oganda jo Kenya kaka ne gisingonegi e kinde kampein. Hakuna ahadi hata moja Ruto alitoa ametimiza. Alisema atatuundia viwanda vyetu vya sukari. Nzoia Mumias ameuzia Wahindi. Tuna kiwanda cha granite Vihiga, alisema ataweka pesa, hajaweka pesa. Kuna kiwanda cha dhahabu kule Kakamega, hajaweka hadi sasa. Ni muongo, si muongo? Ruto na uongo wake, enda asiende? Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua to ne olose e yo machalo kamae kose ahinya sirikand William Ruto kuom serem chiwo ne jo-Kenya singo ma bende ne gisingonegi kinde kampen mar yiero ma higa mar 2022 ariyo. Harambee! Mimi tulikuwa na Musalia na Weta na Kasongo, mimi nilikuwa nimeketi hapo. Niseme nisiseme? Mimi nikiwa pale, Musalia na Weta wakaweka mkataba na Kasongo ya kwamba Kasongo akiingia atapatia watu ya magharibi 30% ya serikali. Na tena tukakubaliana mtajengewa kilomita 1000 hapa magharibi. Iko imejengwa? Ile barabara inaenda kwa Musalia nyumbani imejengwa? Ya kwake nyumbani imejengwa? Huyu Kasongo ni muongo, si muongo? Si mimi ndio nikaa na Kasongo? Kwanza mimi watu ya magharibi nataka kuomba msamaha. Hii shida yote iko Kenya. Hii hasara mimi ndio nililete, kwa sababu mimi ndio nilimsaidia huyu Kasongo akuwe rais. Mnanisamehe? Ka wadhi nyime bende koro wayudo kanyo ni sirikal kokalo e bad migawo mar rango chenro mag gedo mag udi ma nengogi ogonyore oduoko chien kwan omenda ma ng'ato keto piny mokwongo mondo mi yud utego ka owuok e kwan atamalo 10 nyaka kwan atamalo 5. Kaluwore gi director e yor kojolo mar kaluwore gi director e yor kojolo mar board matayo chenro mag gedo mag udi ma nengogi ogonyore Sheila Waweru, chenro no geto konyo jogo ma yutogi ni piny mondo gin bende gibed kod udi. Kata kamano moko kuom jogo ma bende oseyudo udi ma nengogi ogonyore e kar dak ma Mukuru e kaunti ma Nairobi ywago chandruok mar pi gi stima, wach ma sirikal osesingo ni biro loso. E kinde romo gi jok ma kamago e alwora mar kar dak ma Mukuru, director yor kojolono ne owacho ni kata mana jogo ma yutogi nok bende koro nigi thuolo mar yudo udigo. Initially, we had a requirement, a deposit requirement of 10% before that allows you then to make an application for a unit. This has been reduced to 5% just to be able to ensure that there is reduction in terms of barrier to access and more people are able to access these units. Ne owacho ni chenro mar sirikal nigi kidienje adek mopogore mag gero udi ma nengogi ogonyore. The social housing category for persons earning below 20,000 Kenya shillings, there is affordable between 20,000 and 149,000 Kenya shillings per month, and above 149 is affordable middle class. For the social unit, there has been deposit assistance, which just ensures that a deposit is not a barrier for persons to be able to access this unit. So it has been available to them upon application. Ka moko kuom jodak ma Mukuru ma bende oseyudo utego to dwaro ni sirikal otim mapiyo kaka nyalore tieko chandruok mar pi gi stima ma okwako utego. Kwa sababu kumekuwa na wizi kidogo, kumekuwa na challenge ya mambo ya stima, tumekuwa na challenge ya maji haipatikani wakati yote, saa ingine inapotea. Pia tumekuwa na challenge ya kwamba zile vitu zilikuwa zinavakuwa zinakuja kama furnitures zimekuwa na delay kidogo, ambapo zimezuia tusiingie kwa hizo nyumba, kwa sababu pia tulikuwa tunataka tuingie kwa hizo nyumba pia tukiwa na furnitures mpya. But now I hope that all our issues will be sorted, because she has assured us that everything will be sorted out. Hawa watu wanataka watoke hapa na majibu, kwa sababu pia president amekuangalia juu vile hawa watu wataishi pale, na wale pia wanangoja 1 bedroom 2 bedroom, pia wananiuliza maswali, tunapata hii 1 bedroom 2 bedroom lini? Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Thoth jo-Kenya ni kod luoro kaluwore kod weche mag arita e pacho kae sani kinde mag yiero maduong' mar higa mar 2027 kod bang' yierono. Thothgi pod paro tulo ma bende nomuoch e kinde yiero mar higa mar 2007. Ah, hii hii itakuwa mbaya, hii itakuwa mbaya, hakuna haja tudanganyane. Lakini sasa uzuri wa hii uchaguzi ya 2027 haitakuwa na ukabila mingi, kwa sababu uchaguzi mingi ambazo zimekuwa na vita ni kwa sababu ya ukabila. Zinakaa kuwa frak juu kama kitu moja, politician wenyewe ni kama wanataka kuleta hii mambo ya vita mapema. Wengine wanaanza kutaja mambo ya 27 kutukumbusha mambo yaliyopita. Moko kuom jo-Kenya to wacho ni kwe biro bedo kaluwore ni sani thothgi ong'eyo gino ma bende gidwaro kuom jotendgi. Uchaguzi wa 2027 mi naona utakuwa ni peace, kwa sababu sisi wa Kenya tumekuwa wanjanja saa hii. Saa hii watu wengi wamejua ni vile uanga tunapiganishwa, so sisi mtu atatokea aende achague mwenye anachagua, akishinda ameshinda, mwenye amechagua akishindwa, hatutapigana. Mano mabende okelowa e giko mag weche manyien mago matuch e kor gwenge gi e lak sechegi watudre koromo saa 11 kod saa 12 ne weche manyien e yo machuok to koromo saa 1 kod saa 3 ne weche manyien e yorno mar adimba. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Jakoromo gi weche mag tuke wachako gi weche mag kuyo kama wayudo ni jatugo mar Liverpool Diogo Jota owito ngimane. Diogo Jota owito ngimane e masira mar ndara e boma ma Zamora e piny Hispania. Maeri timore mana jumbe ariyo kende bang' Diogo Jota riwo arus ma bende notimore e yor nyadhi. Diogo Jota en achiel kuom jotugo manche nokonyo Liverpool kawo osimbo mar lig maduong' ma piny Ingereza kaeto odhi okonyo pinye mar Hispania kawo okombe mar Portugal. Wabiro keloni mathoth e wi tho mar Diogo Jota e weche manyien mag tuke mabiro. Komachielo bende ni kocha maduong' mar Harambee Stars Benni McCarthy olando ayanga kweth mare madonjo e kambi tarik 10 mar dweni motelo ne ikruok mar tuke mag laro osimbo mar CHAN mabiro timore e pacho ka piny Uganda kaachiel gi Tanzania. Moko kuom jogo monywaki e timno gin joloyo Moses Shuma mar Kakamega Homeboys, Emmanuel Osoro kod Ryan Ogam ma bende noloyo gonde 17, 16 kod 15 kaluwore kamano e lig ma season morumoni. Keith Imbali kod jotugo mag Ulinzi Yakin Mutelei to gi Stafford Odhiambo gin moko kuom jogo